LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakaerwa wan bende magarasani mama moro mana nyakaerwa gi thuonde ni mama mama nyalo manya akwene stress ami attention ma inyalo chiwo space ne mama moro sani nyiri matindo theko wadwa kape Jiri matindo theko kweli mang'ama inyalo dwaro en mama sani sani tadwa moro at least kata kok en mama to en financial stable oko kwaya ahinya an sana dich gi thum kikwaya to idhi goya piny chalo ng'ama goya piny igoni kata kok en mama ahinya to bed ng'ama at least to ka en stable to en mama mokoni ni yawa an mama but I'm financially stable oda an go gimoro moro nitie manode wacho ni yani onge gimoro modhi kwayi ni ati kiachul na rent kiang'o en gi ode koro en to bira but en financially stable to en mama gik midwaro mag thomgo oyie golo onyalo biro onyalo biro asano kadwa nyiri matindo gi omari dawawacho nyiri mathiso gi kwanza itiyo kuome matek tiyama kata idhi chamo mana madondo itiyo kuom nyako matek ka ng'ao puro gi dhiang' tiwuok kanyo idhi chamo madondo nyako maonge pesa sani itin tionge pesa bed kata ni duong' to in gi pesa at least dire wewe ibeda maduong' but in gi pesa sawa inyalo timo gige ni makata onge nikech adich gi ngimana in isemiye nyingi otigo kaka wuon nyithindogo onyati but kamoro nitie mohera manya wawuowerigo mari obari bro soko weche maketha kinda gigewa mamago nyakora mogi we aland ni mano maber nyakora mogi king'e maber kabisa enda wacho kabisa ok maber kabisa ni you are financially stable. You are financially stable. Tidwaro wuoyi moro matin mabaru maber kabisa majathum ming'eni biro wene time ne mondo go thum many ma wuod ndhiwa in nyako matin majaber muting'o chien tilando ti in smart tionge pesa kik neni but mavu obed mana video shooting kadhi video shooting onyalo bedo vixen lakini mane otom mama lakini moting'o siana onyalo bedo video vixen tamulo gi samo shoot video lakini mabete oten mama mama wandewa waje bueno mama mani ng'e gimiwacho bwana makomer ang'e gima wacho ni nyako matin timula siandane e video amula amorogo fans jok ma fall in love but mabede ot mama motegno mong'e gima ngima en Buana dong nagone thum awer ne tomiel mamba na era awer ne tomiel kodhi be kodwara mie koth thumbe
Ino mo mama man loka koso mane Kenya. Man loka ber. To bed ni en America. Kiko bed ni en Saudi. Je Saudi dong bedi loka, je Saudi. Je Saudi go. Ada moro motegno ma ok birumo. Kwani je Saudi rumo? Je Saudi rumo. Rumo ga kenda gi ka giruma gi dogi. Wewe manga. Obed mama ma nyalo ya America. Yarama. Je Saudi rumo na. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyaka chago thum industry kama tin ma masagoyo no. Upcoming artists sandore seriously. Giwinjo matek. Antos in upcoming. Go including Okan upcoming. Okan upcoming. Sanu kin upcoming. No kan upcoming. Karina ngoma boya. An jathum. Miluongo ni Mavo Wuod Ndhiwa. Dongi onge band. An gi band. Luonga tich ichula. Tabiro gi band na agoni thum. Nyakora mogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo elela. Luonga no mari Nash, umari chieno jamone mbele, chieno mineno mbele meoko. Umari dhakongo udeni gi chake kore kubnyari to podi chwako setirungi. Podi pap ka girenda ne Umari the truth matter. Ana wacha dire kaka en. Kapok achako we akwonga gone makoteko. Iluongo ni makoteko look. Erokamano. Ineno karwako ka indi makoteko. Ma iluongo ni makoteko look. En jago mosebedo ka wuotho koda step by step. Kata birthday no wacho ni Umari arwaki. Omiyo no rwaka e birthday. Ya, koro kanineno lepa mag birthday ene mano rwaka. Makoteko. Osiepe na moko miya mana advice gi chien. But koro makoteko gine jok machiwo advice gi action. Omiyo ka in friend to action utami. Punguza advice tafadhali. Iyo no mari bergiti mukingane igide jogi chulo. Ko Kenya chulo nage we tim giga kaka ng'eyo for the time being. Otherwise kawuono an ka indigi Mavo Wuod Ndhiwa makoteko donga selando yawa. Makoteko. Kawuono an ka indigi Mavo Wuod Ndhiwa. Mavo Wuod Ndhiwa has been one of the upcoming or uprising artists that we have in Luo land. Yeah, this guy has been working with Chuim Kale, Javan Makajudo, and today he has been away for some times on social media. We are not seeing him. Mavo Wuod Ndhiwa lal kabisa. Magada TikTok mono nenore tiyo konenre. Awinjo ni otimo video tinde otimango wan waluwo jogi to an ok aluwi mana kise hit kende an aluwi from grassroots. Ang'iyo ni yawa Mavo en jathum mono ya taneno ka sani olal. What has happened? And that is what I expect from people outside there. Don't just weyo ni wantindo kwane Umari. Be ikawi initiative mar dig ni ang'o momiyo Umari ok ene to nyocha entie. Wanjo Luo ok watimre maber. Koro
an kaneno ka Mavo onge, then what have I done? Aluwo Mavo nyaka kuma ntiere kani, en modhi disclose na adwani en mondo okonwa ni wan kanye and where has he been. Sama pok obiro no, ringe YouTube channel mare Mavo Wuod Ndhiwa mondo subscribe. Bed koda mondo mi bende wawinja ne stories. Inyalo bedo kanyo to in bende I face the same thing again. Bed koda nyaka watieki ma pod en LTN Luo Trending Nation. Nyakuramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Nyakuramogi, wendo sechopo ka iluongo ni Mavo Wuod Ndhiwa. Mavo kungi mos jopiny. Iselal negi for very long time. Wamos jopiny. Jopiny ka hero. Imbi kao ni Ok akaw. Gino na winjo kumoro, okay. Mos jopiny. Akaw thuolo mar moso jopiny ni beru te. Joluo, kwanza joluo da? Ahero joluo sana, Akaw thuolo mar goyo nwero kamano, ngima maber. Kawuono be en odiochieng' mar Valentine mar donge. Kawuono Valentine? En Girlfriend's Day, koso? Girlfriend's Day. Oh. Girlfriend's Day. Kawuono en Girlfriend's Day, yeah? Wish girlfriends outside there. Mano Joma- kobedo wished. Koro wan wa wish girlfriends mano kobedo wished. Ma okobedo wish. Yeah. Ma single. Man kendgi, to ka in gi chuori to make sure ni chuori timoni gine, donge. Otimone kamaje. Kata koko wishi wachau. Kendo ko wish it's okay. Okay. Mavo isebedo away for sometimes. Ilal kanye. An tiyo mani. Intie kanye. Ige nuane ni TikTok samoro igonwa kapela kacha. Yes. Mara in a studio igolo thum. What really happened drastically that you left doing everything? You are nowhere to be seen. Itimango in kanye. An tiere ka. Musically ni the kanye. Thum to podagolo thumbe nitiere YouTube, but challenges ng'eny. Iga kalo, iga luoro gik moko lokore. Yes. Then nitiere gima ikale to yudo ka igo lokore koro kika. Ikale. Koro ka nitiere chon naero dhi live, abede live, atimo gigo te. But samoro mano ne time no nochopa chopa ni kamano nyaka kalre. Monda lan gimoro kanyo. To antiere to live no onya negi be. Onya negi king'iye mang'eny. Ok ber king'iyo live mang'eny sana. Mbona why? Ingeni kiwacho ni ok ber king'iye nyaka bed gi reasons magi. Nitiere gik mowinji tim private. Kaka in person king'iyo ngimani nitiere gik mowinjore ilosi, owinji focus gi ngimani. Samoro ing'eni sama ji hustle, ji manyo, ji struggle e life. Nitiere gik magikalega. Samoro ng'ato nokale lit, samoro chien ng'ato go thum, igolo thumbeni, itiyo matek, nikech gigi itimo gi pesa. Itimo gi pesa, gimoro amora itimo gi pesa. Igolo thumbeni, kete YouTube kacha. Nitiere time ma pesa no nyalo lal. Ma samoro kibi bedo able to the studio timo recording donge. But an alal matin nikech na donja Jawa industry to nagombo lan be gik moko kokalo kuom joma moko. So kilan
kisomo gimoro to kiudhri, idembori. Kisomo gimoro ok iudhri, idembori. Nekech ji te dwa no obed ma perfect, obed maber. To kidwa ni bed maber nyaka imanya idea achiel ariyo adek mondo mi bed maber, kata ikale matek ka chieng' moro ichako winjo maber, in jathum mawinjo maber, to ki misuse ri, iyudo ni itiyori marach, yudi kumoro kata otimore, yani nya parapara ba kaka ni struggle gi tiji mar bedo jathum, igolo thumbeni, onge ng'ama support, idhi e studio igolo kendi. At least nikech awuoyo ir upcoming man kacha, YouTube ok bi chule, matin ng'ani biro tiyo to asol to manade odhi ochulo ja studio mondo manade ogol ne thum. But fans be ber ka wuodu moro wuok, ber ku support mondo miyo thum en tich. Koro igene kapok idhi mbele Mavo nitie kuma iwewa go chien. Nibiro ga live. Nabiro live. Niromo gosiepeni e TikTok. And sani ka ng'ato koni ni Mavo ilal manade ne, ng'ano nyisi ni Mavo kaneni e TikTok. Because otherwise, kumunurome physically to samoro ne onge ahinya. Nyiso ni nunyalo mana rome TikTok, nunyalo mana rade social media. Koro e TikTok nyiso ni nentiere kaka ne un gosiepe close gima fans gi jok moero wende Mavo ne wacho ni onge maber ni ka ang' odhi e TikTok ok odhi koso moko neno Mavo wuod Ndhiwa. Drastically, suddenly, from nowhere, Mavo nowuok e mbui. Ne yudo scandal, gimoro notimore ni simbi nolal, ang'o monotimore? Ineno jogi, jok ma wacho ni alal kata ne osiepenagi, owinjo bigi penya ni ang'o mi alal. Samoro nitie gima timore donge. Jogi owinjo bito penya ni Mavo, ang'o mi lal. Koro kata kade Gioro LTN. Koro on behalf of other people, you respond to LTN. So from LTN gidhi wacho ni mane gimosebedo ka timore. Koro gi take action from there. Okay, namba achiel gima timore, aonge simu. Aonge simu an. But gima temo ni sani agol good music. Fan na maera sani oera to supporta gi gima timo. Nekech kana lal to natiyo timo tija moko to ne nitie jomoko mane an go. To nitiere gimodhi otimore malal to onge kata ng'amo penja kata ng'amo biro ni ang'o atimore. Mari mabiro ka to penja. Maba pimo mana gi dhoga kayaka. Koyaka to bo ruma. Koro no ingeni antich na en kono jopiny. Action to jopiny ema kao. Antich na kono jopiny. En kono jopiny. But koro action to jopiny ema kao from there. Koro an kiki wachi ni ati ni agine kamano. Parne ya Mavo. Yes. Kawuna dwa na reason kodi. Yes. Nitie jomoko moseluongo jothum Harambe. To watigi ng'ato kaka Ajigo wuod Adori. Yes. Chieng' moro nitie ma MC mar Elisha nowuoyo ne Ajigo marach kabisa. But ok marach e yo marach. Ena marach e yo maber. Maber. Nikech Ajigo ya all the way from Kisumu to biro golo pesa di. Ogolo thumbe koso. Ogolo pesa e Harambe. 100 di. 200. Aya. Ng'ani kogolo 200. Ng'ani utiyo gi pesa di ya Kisumu nyaka ka. Ng'ani nyaka bed ni notiyo gi roughly 5,000. 5,000. Donge. Kobiro moduogi. Kobiro moduogi. Tiende ni ya gima omi ng'ato emotiyogo, iyudo ni ya Omeri okomi pesa. But omiye were mar tango ne ji gima timore kaso ji kawo action from there. So somebody may see ni Omeri okokonya, but Omeri emono chopo ne ng'amo konyi no the information. Aya, iyudo ka inda obiro e Harambe moro, indo kogolo kata pesa di. But obiro gogo da CDC, obiro gi bolo baseball, obiro gi
Bruno Liende obiro gi kianga osiepe inda kende ogolo ni over 100,000 inda to pesa ne onge buwo kata di jogo kane ine mi uluongo gi ne nyalo bolo bespoke mabi ok bi koro jomoko na winjo ka wacho ni Prince ne onge kata gimogolo gi pesa mano osiepe ne mogolo osiepe kogolo to en ogolo because jogo dok unyal access so Omari kobiro anyalo biro gi lweta nono but a moment sani no ningo beni I edit ne ngato abiro ka ge transport all these things resources gete abiro nikech Mavu Wuod Ndhiwa nyiso niya ma chalo gima agolo contribution na towards lal mari that is don't you magomba ne bwana Omari ni kichope kumanti bwana respect ana respect gamonyi sini oka respect iwanje na video kage mabe wacha ge dhok nono kwezi tieko to be awacho ni kwasa tieko interview ka koro kata kinyo kadhi live kendo to po walenga lakini shida nacha onya bedo na wache to ngato dhi kawe tumrade mopogore iwinjo koro mostly nitiere joma ling gi shida gi I prefer ni ngato gochni kata ngato bi kende an kenda focus gi ngimana sani a focus kata okibiro in person ana focus gi ngimana kata ngato okobiro focus gi ngimana because anyisi asabede kanyo nyaka chago thume industry kama tin masagoyo no upcoming artists sandore seriously giwinjo matek Antos in upcoming go including okan upcoming okan upcoming sanu kin upcoming no kan upcoming Karina ngoma ya an jathum miluongo ni Mavu Wuod Ndhiwa dongi onge band an gi band luonga tich ichula tabiro gi band na agoni thum iseo band band ni luongo ni band ni The Tiger Band main gi ji set an gi ji kichula maber because anatiyo gi joma gole udi shida wa mathum yudo ni sani an kaya band ajawer lakini atiyo gi ji background ja keyboard ja drum set kiang'o koro ka ngato luongi tich to sang'eni na artist ber ochuli iwinjo ber kochuli tidhi go thum kanyo at least jok mi biro go tich gi odogot gi gimoro nekech sama ngato chung e stage kacha nego ni thum no mano wuon ngato samoro kumoro iwinjo samo bire club okuchule tiyo to gitiyo to neno dokot kujocho mano jathum biro dongore karango ma isego ga live band ago live band kare konge mi jogi namba ni ngene an wuoyo ka ngeni pokiyao band but ka in gi Tiger Band chiu namba ni namba na masimu kimanya yo mora ma tich mar wer mar gimora mora inyago chana na master 759 46 1872 kiki goch kanyo ni dwara karo goch no tema do ngato dwari mo mi ogocho jomoko thago ji kiang'o aheri mama kiang'o goch kanyo for business kidwaro marera tibire inbox ikwaya mikeja gajani iseketho lweti podi to in sengo to kedwa kendo joma bwana ngato ngama dwari okedwa sengo be in sengo bwana Mava ngati mano mar tich laindi tich ok rewge mar dak kiki ben ni timo maricho kar tich mano tijino bro bagni kweli line no mar tich to nitiere mana marera mar ngielo ngieto because dend dhano to nitiere nyaka erwa wan bende magara sani mama moro manya nyaka erwa gi thuonde ni mama mama nyalo manya akwene stress amiya attention
Ma inyalo chiwo space ne mo mama mo. Sani nyiri matindo theko wakidodo kape nyiri matindo theko kweli kweli. Manga minyalo dwaro en mo mama. Sani sani tadwa moro at least kata kok en mama to en financial stable oko kwaya ahinya an sana dich gi thum kwaya to idhi goya piny chalo ng'ama goya piny ikoni kata kok en mo mama ahinya to bed ng'ama at least to ka en stable to en mo mama mokoni ni yawa an mo mama but I'm financially stable oda an go gimoro moro nitie mano ode wacho ni yani onge gimoro ma modhi kwai ni ati kiachul na rent kiang'o en gi ode koro en to bira but en financially stable to en mo mama gik midwaro mag thomogo oyie golo onyalo biro wewe onyalo biro asano kadwa nyiri matindo gi omari dowacho nyiri mathiso gi kwanza itiyo kuome matek tiyama kata idhi chamo mana madondo itiyo kuom nyako matek ka ng'ao puro gi dhiang' tiwuok kanyo idhi chamo madondo nyako maonge pesa sani itin tionge pesa bed kata ni duong' to in gi pesa at least dire wewe ibeda maduong' but in gi pesa sawa inyalo timo gigeni makata onge nikech adich gi ngimana in isemiye nyingi otigo kaka wuon nyithindogo onyati obed ma pok onyuol ane miriambo mumama ma bed gi pesa ne ma los kare maonge nyathi in bwani igwenyori gi mewo mumama nyaka bed gi nyathi iwinjo koro nikech nyathi cha miye pressure nyathi penjo dadi emang' chune ni nyaka ang' ka omari bed dadi koro omari be koyie ni yawa ne an gi olunda nono to madhani ye nigi pesa we ayie nyinga ema gitiyogo nyinga to dong nyinga nyithindo kae koro iluongo ka en Joakim tiluongo Joakim Omari ere rach kanyo to pesa gimiya Joakim Omari onge ng'ama dwaro galale ngimane mana kasa yuto an kimiya 1 million titiyo gi nyinga kar wuon ng'ato aonge shida bora adake oda goyo nu thum amoro fan toko idake odi to koro mumama ni tendi time nani embe en gi ode obiro lima oda kwa ol to dhi ode nikech seche moko inya ol makata idwa ni bed kendi alone koro ka en gi ode mama ni gi ode sama owinjo kol odoke ode kowacho ni en mano chal ka gima iwuonde itugo gi pache odwa ni ubed together mondo kore ko en assured kata odi yie bire but koro nyaka ubed together mondo obed assured ni in kode nikech ing'eni ng'ama nyako to a moment miweye to pache moro kone ni nitie kaka igajuri gi jomoko samoonge koro wacho ni en to dwaro ni obed kodi gimoro to kibi chande life ni to bed together jogo kenda luorogi but kamoro nitie mohera manya wuowerigo mari Obari bro soko weche maketha kinda gi wa mamago nyakora mogi we aland ni mano maber nyakora mogi kinge maber kabisa enda wacho kabisa ok maber kabisa ni you are financially stable. You are financially stable. Tidwaro wuoyi moro matin mabaru maber kabisa majathum ming'eni biro wene time ne mondo go thum many ma wuode ndhiwa in nyako matin majaber muting'o chien tilando ti in smart tionge pesa kik neni but mavo obed mana video shooting kadhi video shooting onyalo bedo Vixen
lakini mane otom mama. Lakini moting'o siana nyalo bedo video vixen tamulo gi samwa shoot video, lakini mabete oten mama. Mama wende wawaje. Bueno, mama, mama, ing'e gima iwacho bwana. Ma komen. Ang'e gima wacho. Ni nyako matin timula mula siandane e video. Amula. Imoro go wang'i. Amorogo fans jok ma fall in love, But mabede ot. Mabede ot. Mama motegno mong'e gima ngima en. Bara dog na gone thum, awer ne to miel. Mamba na era awer ne to miel. Kodhi be kodwara miye koth thumbe. Ilo mu mama man loka koze mane Kenya ga. Man loka ber. To bed ni en Amerika. Kiko bed ni en Saudi. Je Saudi dong bedi loka, je Saudi. Je Saudi go. Adwara moro motegno ma ok birumo. Kwani je Saudi rumo? Je Saudi rumo ga. Rumo ga, kena gi ka giruma gi dogi. Wewe mama. Obed mama ma nyalo ya Amerika. Yarama. Je Saudi urumo nang. Obed mama. Mama manyalo ya Amerika. Ya. Europe. Idwa dora ng'ama mi mor, attention, awuok kodi mamit, kapok inenda make sure ni in sawa, manya. Bed ni in Amerika. Lakini ka in Saudi, mano to kichandi, awe agoni thum imiel. Imiel e YouTube kanyo kweli. Yani jo Saudi onge kadao? Thin. Tieto thin. Thin. Gidwa jo basa. Bogero plot. Akia. Basa udi okugero plot. Gero mana ka for odhigni mang'eny, but focus nyako modhi Saudi ng'eny gi by the way gi focus kuom mieche gi, kik ukwal nyirigo. Nyirigo tiyo matek, lakini giwe ute gi dala samoro rach, chien ogedo ne min gi samoro, in koro ka in artist kanyi dembori ni dwa kwalo nya Saudi, wiyo konyi. Kwal dhir nyara Amerika timany mama tibedgo. To nyar Saudi, wewe otim gima samoro en ka nyithindo 4. To chulo negi school fee te. Samoro en nyako moro mane Pesa vichule 27 ni 30 en ga 30. Oh, en ga 30. Onya be 30 kara 45 kanyo 1000, Tieto en pesa maber, to chulo ne nyithinde school fee. Aya, odwa gedo ne min gi podi. Boyfriend be ni kanyo, mamoro be modhier. Kike luong nyenga. Okada luga zi. Ni Saudi kiko kwal, ginyiri matiyo matek. Mowede mweche gi owada. Koro kuwero gi to kiko kwal gi. Manyara Amerika kata nya Dubai moro motegno. Nya Germany. Moro motegno. Tunya betgo. To nya Saudi. Wene thuolo tim gima notere Saudi. Nyi Saudi, joma chuo wachni we nyi Saudi, ichulo gi siling 30, 30. Ok ichulo gi pesa maber. Nyi Saudi ichulo pesa maber. To kwale gi jukumu ng'eny. Moko be sawacho ni wachuok gidwar. Gin gidwa dak kendgi, moko ng'iewo lope gi gedo. Koro weuru nyirigo chase dreams gi, kik ukwal gi. At least manyuru jamani moko. At least ma pesa be ok rum kuome. Nyi Saudi, mana by the way, nyi Saudi joma kwalo gi onge. Nyi Saudi, gik matieko gi gin gik moko ariyo.
Achiel nitie joma dhi Arabian countries mostly gidhiga because of family problems. Onge jok madhi Arabian countries ma families giwinjo maber. Koro kosedhi Arabian country to dende dhi chako ile, iwinjo. Oyudo a boyfriend moro makawo advantage. Boyfriend moro ma ene ot. Iyuda. To chako kone ni ati orna 20, orna 30, orna 40. Iwinjo mana achiel kuom jomoko achiel ariyo adek. But ng'eny gi gima tieko negi pesa gin families mag-gi. Min gi dhi kawo over expectation to keto ne te. Koro ng'ati chulo 30,000 to mama gi oro ne siling 15,000 odong' gadi, odong' 15. Otieko jumbe 2 to min gi dwaro kendo 10,000 odong' gadi 5. Nyamin gi ni ka owadgi ni ka. Nyathine cha to kofuolo ni sime. Ofuolo. Families ema tieko nyirigi. Asefuatilia cases mang'eny. Matin ma relationship osego piny. But mang'eny their own family. Iwinjo. Then gimbende gidwa ni gi approve jogweng' ne gi disapprove gi. Gidho ndege. Koro dhi loka to choko pesa marom kata mana 60,000 mani ng'eni dweche adi 2. 60,000 ni mano dweche 2 mano dweche 4. Kose kech oro mondo mi ochok 60 en kata dweche adi 4. Kech most of them be nigi nyithindo dalagi. Iwinjo? Tek yudo man nono. Matin sana. Onge gima lit sana mani niya. Idwa miyo long distance era tok chuli. Onge gima lit kamano. En mabor. To chulbo ko chuli. Ando long distance relationship tichulo. Mano to kawuono waja yweyo. Kawuono kia nang'o timore miya wacha dier kama. Inoko. To wan kodi relation. Simu be in go kono simbi. Isiko mani gocho ni 24. Access gibe podi nyalo taxi e TikTok. Nyaka ko ichulan. Mondo chieng' ma hat break ubiro to nasebedo compensated. Yani nisathiedha. Nosabedo ko thiedha. Lakini nyisa odi kik thiedhu Nyar Saudi gimotim. Iwinjo. Gima nyako dhi okete mind ne. 30,000 kowe buoge ni en gi dawo. Oningo ng'e ni ochandore. Kasto oningo bedi gi family background. Kasto gimong'e ni dala cha kata dang'o kony min gi 24/7. Dala cha to pod embe en gi life ne after that. Iyuda? Oko bidak kanyo. Oningo bedi ni kata kemi mama in gi 30,000. Kete budget. Ni mamwa dala biro oro 5,000. Iyuda? Nyathina aketo ne 5,000. 5 mana 10. 20 gi savings makata ng'ato tho dala. Iwinja? Nikech dong nitie jomoko ma bende ne tuo dala kanyo ndalo mono pok idhi Saudi. Ne timo nang'o? Jogo nithiedho kata ni onge. Aya. Koro wayachi ni itiyo gi pesa ni over 200 kuom anko ni moro. To dhi otho. Be nitiere ng'ama ong'eyo ni ati bwana ng'eni anko ni otho gi pesa na 200,000. Seche go to boyfriend nigi andachiel. Andachiel oluoko gotieno to moyo tuogo kinyo rwako. Nyisa uri apani uyudo lesson ni maber kabisa. Family matieko then we muomori era. Aneno ka jomoko ne tiyo to pesa ne to boyfriend emoting'o Kenya. A moment mono gi lor. Simb boyfriend no se lor. Gimoro mono no se ng'adi. Kore ka ng'ato chamo pesa na ifuo. You are a fool. Guok. Mose timnegi e mariek. Madok Saudi marari. Lakini anaero support Rumavo wundi wa YouTube. Enda hapo okabibire mbui na kwa unia miauru uchaka jakwecho to an new talent adwani usapota tatimo gik moko kuom tich matimo to mabro goyo numamet kwanza Nyasaye samie jogi
abiro compose nuk thumbe mamit mamiyo u fall in love makweli kweli koro iwinjo mana thumbe na ti subscribe at least anya golo thumbe mamoko iwinjo mondo mi iwinji thumbe mamiyo mama biro mamiyo mama biro an to ok adwa mamiyo mama biro mama biya kibirane ok adwa ni mama biro e tija obiro ketho na tich obiya kibirane obiya ubio heri owere gi thumi thuma to were go kendo mano to gima miyo inya dok kata kiny kodonjore gi weche na mag thum and all that nikech ma tija hero chieng' moro ne konya kata kony go jomoko yes of late aneno ka Tuti Nyakoleta ogolo thum moro owacho ni ine mitimo ne video itimo videography in gi cameras koso imaka ng'ato timo editing koso ere kaka itime an Nyasaye osegwedha gi talent mang'eny takia to mano be ber Nyasaye osegwedhago ashoot video ng'ata madwa ni shoot ne video many Mavo all social media kata namba na then miya tich ashoot ni video asomo videography maber matieko ashoot ni video ni aedit ni ami ikete YouTube tich maler to kapok imiya tatemo matek kumanyalo mondo ati maler mondo ibiya kendi ni neno tija maler in gi mashinde koso itiyo gi mashinde ng'ato atiyo gi mashinde ng'ato sani aya kamera sama dhi tich aya kamera tadhi ashoot go to katieko adhi aedit ne yes gisani ni endi plandi mar thum chalo nade idwa timo video alongside music koso ang'o misebedo kitimo generally nyaka ne quit from biro e TikTok bedo so loud e social media sani itimo ang'o generally mosebedo ka pushi nikech ing'eni jomoko paro kata ni in dala to kare ina Nairobi ka an gima timo shoot video agoyo thum bende show adhi pusta matin okarach but gik moko pole mari iga mokalo nokwan ka to kawuono wan ka kata bedo ni quit kiang'o TikTok nitie life moro ma inya bet ma ok bed life kamano sate iamua tu mar bet ng'iyo gi ji too much be ok ber e social media bro miyo ichwanyori gi ji mang'eny seche moko tijathum ing'eni in public figure and all that koro ibro yudo ni chwanyori gi ji seche moko udhi frugani gi ng'ato ma samoro nowinjo bed fan ni osupportiga koro bet ni ok ginenano be ber miyo gimisa gibed ni ginena YouTube ama ginena LTN moro TikTok kanyo ber to ber nitiere jok man gi nyota ne to kionge nyota ne bende in ionge nyota mar TikTok dong kata in ionge go nega ipoke timo tap miriembo gari to TikTok tidonje nikech ok idich gi LTN amba dich gi Mavo wuod Ndhiwa adwani agonu thum koro brand ni mar shoot iluongo na kaka band ni mar thum iluongo ni The Tiger ambe mar interviews iluongo ni LTN mar loso ne ji posters to gi videography iluongo ni The Nash Pictures koro in to mari iluongo nango like brand mitiyo godo kata shoot brand matiyo go shoot andiko mani brand maren Mavo shoot it kende ema keto kanyo podi logo mar Mavo shot it gisani wanyalo pango ni wanyalo wacho ni in gi gine mabiro bang'e koso podi an gi double release
Dwa golo nu thumbe adek gi video gite. Koro in emi dhi shoot kendi. Ing'eni tek shoot kendi. Ng'ato shoot na. Nitie thum amiyo first priority. Thum ema duong' ema timoga. Kineno ni Mavo wuok e thum dhi mako kamera matiende ni akoso pesa to kanyal kwau. Nyaka dhi amany gi lucha. Iwinjo. Ok anyal bedo jathum manindo adenyo. Nyaka ang' adhi matiende ni koro kayudo ng'ato to shoot na. Ok anyal mako kamera tawer. Ng'ato timona tich kendo achula. Amiya pesa maber. Kata ka en Jamal Malik. Achwada pesa maber. To shoota video akete YouTube. Nikech mano tija. Ne in ga ka Chui Mkali, Javan Makajudo. Machanga mawuok madhigo choko. Kwani nokinya beda kacha tutiyo ti chiema to ichuli ti ipush gonge mani. Ochuno ni nyaka yaw bandi ibi chandri kendi. Ingeni ki yaw bandi chalo ng'ama koro chako chandruok. To kacha ni seng'iyo ni kitieko tichiko lweti ti ibolo ni kata ka 1,000 ni no. Kata ka 15 kata ka 2 depending on the agreement. Ibolo thao. Lakini tao go to bolu bola anta sa thum kae kwanza jothum Nyasaye ogwedhwa gi pesa wachul jotugo maber waket jotugo odag ngima maber mane malamo ng'eny joangla jotukgi odak marach marach nikech ng'ato ya tich to orne 500 transport kende tich ne ni dhi ka transport kendo kawo pesa no tata ni gi dhako iwinjo koro ok nyal konyo alufu ok nyal konyo jathum samoro jathum nigi tich achiel e juma to chuli 1,000 miwacho no nyalo konya ok nyal chulo na rent Nairobi kata ok nyal ng'iewo na chiemo be macham ma los kata ma dia gol ka thumba moro koro ok ni Kachui ne rach Kachui ne ber an adhi kanyo for learn something and kasa learn something I move on adhi ngima gi mbele na adhi mbele gi ngima na iwinjo Chui be dhi mana mare gima wacho Chui and a good person ka in artist gombo learn experience Martin and all that kata onge production by the way koro gimomoyo Kachui ne moja nikech production bene opuonja opuonja production kacha koro onga ber Tango mi end up a video ke audio video audio dwaro ka in gi studio ni anasabedo studio ji tasa soma chelari adek audio koro dwaro ni abed go e studio na mondo achak tiyo tich mane magolo mondo koro winj ni ane miwinja iwinjo ka dhi e studio ng'ato pod adhi chalo ng'ama no kochulo pesa ne production an production achulo ne pesa okalane ni ng'ato konya ni alan achulo ne pesa mondo to manade mondo mi ang'e koro arito ne the right time mondo ana gombo ni abed artist manyiso ni itimo nyaka audio production itimo video gi audio production te atimo audio to gi video Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 071923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana.
To agombo na bed artist moro ma ang'eyo gima timo. Kik bed ni akia gima timo ng'ate makona. Ang'eyo gima timo. Koro at least kasomo production and all that, nitiere kata osiepena moko magin artist. Sani kaka kwawuoyo ir artist madongo machon kaka Osito Kale do somo production. Parede koro sani kata ode enjoy music, otimo production ne kende, pod ogolagola thumbe ne nikech koro jony enjoy tu e ot kanyo, kata generation moro nyalo biro puonjore bute kanyo e gweng'gi kanyo. Koro idwa bet jathum mawer ma ka wer no rumo to kata nyathini moro ok inyal gone keyboard to mondo owere ot. Kik ibed artist ma samo nitie artist kata makia go instrument kata ipene we tempadi okia. Mami de owere kimane okia, en tek ni ogone keyboard weri awera. Lakini nitie artist mosomo, ong'e ni ower kanye to ong'e gimotimo. Koro ka Nyasaye omiyi kipawa no kata mar somo gimoro amora, to inyalo medori. Inyalo medori. An gima nyiso artist wetena, inyalo medori nikech kata jok matiyo e serikal kia ang'o kata jopuonje gimedore ga classes donge mondo gibed e ngas mamalo. Koro artist bo winjo wabed kamano, ok winjo wabed comfortable nwa wer miyowa pesa, no. Tim nyaka production, tim video shooting. Kiny to nyathi moro ma en onge gimo nyalo timo kata samoro imiya idea mar video mar shooting no konyo ngimane. Ok ochuno ni koro nyaka itim nade. Mane momiyo jok ma ni kanyo mawasomo gigo kuomgi, Nyasaye omedgi ngima, onwa yudo ka gitimo to wasomo irgi, wambo wabiro timo kaka gitimo mwachak wawene jomoko matim kendo. Mane ka industry nyalo timo nade, nyalo bedo maber, dongore. Who is your mentor in production? Koacho videography gi audio. Kata bed ni ati some, but nitiere koro ng'ama ing'iyo miwache gini adwa na time machop kuma ng'ane time. An ok atim gimoro ni ng'ato time kumoro. Atemo my side. Ok atim gimoro ne ng'ato. Katimo nikech ng'ato timo, kotho to samotho. Koro idea narumo gi kanyo nikech japuonjo tho, an afala adhi achiko ita e tij ng'ato. Koro chieng' motho to ambe talent no tho. No. Kasang'e production atemo biro gi idea na mara uwuon. Wer bionge gi mentor, wer be Aonge go. Ino kitambua kata upija. Opija ber. Ober ogolo thumbe mamit, ower mamit. Lakini gima danyise niya, gima noloko kata gima noloso miyo waneno lemo, miyo kata kinene tinyaluore kata sani. Gimomiyo gima ok ni wacho ni tambua, wach niya gima ng'ano noloso kata gimomiyo noloko momiyo ng'e no pija, nitiere gima ng'ano noloso mok tamano kata an ok anyal loso. Ma an samoro anyalo timo my side tu mondo mi amba lok moro ma ung'eyago kaka mavo. Embe noloso mare mong'ego kaka opija, iwinjo, ma ok bi lokore. Dala gi ema jalamo ok bi lokore ma bi ndhipwa kata ma be dalago mari moro, biro bet mana dalagi. Koro gin jok ma okonyowa, nyamiyo ka generation masani wadongo e music industry ka, to waneno kuomgi, iwinjo, waneno gik moko kuomgi, iwinjo. Achiel ariyo adek giwacho ni jathum mane nie Luoland ne timo ang'o, mane ang'o notimo mombet the best. Mane gima kata na focus kuome sani, adwa ni mondo mi atimo nade, abed the best, iwinjo. To ka focus kuom ng'ato kata keto pache kuom ng'ato,
ok bi miya loss makena. Ibiro yudo ni kata ka inyisa pijano tawinjo thumbe ne Monday to Monday. Aonge gi time mar loso mara, iwinjo. Ibiro yudo kaka winjo thumbe ne mang'eny, idea dhi akwal thume. To sami kwalo thum ng'ato mano ionge talent. Ok ionge, ibiro winj thumi oit, iyudo pesa lakini creativity tionge go. Nyakora mogi apani winjo maber kabisa. Adwa ni bende akaw thuolo ni ami Mavo wuod Ndhiwa bende address ma fans ge osiepene ma bende osebedo kamise kanyo no endo. Finally is here and he has told us some of the things that he's doing. One, you've heard from his own mouth that he's doing audio production, but as we talk is majoring on the videography because he has considered audio to be somehow expensive because you need to have your own studio where people where you'll be meeting your clients, you know. But with videography, maybe he can just order camera or the equipment that are needed, then he can do his own editings from every place. So as we talk, he's doing videography, and if you know very well that you are an upcoming artist or any other artist and you need somebody to do you a clear work at affordable price, then you can contact Mavo wuod Ndhiwa. And for those people that were really missing him, he is now here. I want to give him this chance to talk to you. At least he can explain further to you people that have been really missing. And I know there are some people that are, when they see me, they are really bored. So I want to take away my picture so that you only remain with Mavo wuod Ndhiwa to address you. He is going to tell us how you can get him directly, some of the few things that he's now doing that you can get from him. Mavo. Yes. Kizungu nano biwinja dieri ngana wacho kizungu. Awinjo kizungu. Kizungu joma be wacho kizungu kweli. Kiswahili betiri warache. Ti warache Kiswahili. Bas. Kora dwa miyo gi challenge. Ni ojo Ndhiwa kia Kiswahili. Mavo dwa wacho dakika beach. Kiswahili. Uogi Kiswahili. Mavo uogi Kiswahili. Okay, nataka kusema kwamba kwa mafans wangu wenye wananipenda Kiswahili la kwa sababu wachenia ne fans ilungu ni wafuasi doga gena lal koro wachina mafans ga iwinjo manyocha nena na lal antiere ati machiel ariyo adek gi Kiswahili mondo giluor jo Ndhiwa. Mavo wuod Ndhiwa koro kama koro ji luorie kata confirm kaka wasabedo makethano koro tanga bed malosa sani dong kore kani chako koro moke okamoke saik gima nyalo wacho ni mafans na ahero sana. Kwanza ahero supporta the YouTube na subscribe channel na share thumbe na winj thumbe na agoyo thumbe mayom somehow winj thum support abro goyo niero kamano. Then gimuriti en ni agolo thumbe adek agolo thumbe adek dwe mar 9 tarik 3 gi video ushare na kumora mora. I will appreciate jok momisa to manya igoni jo momisi omanya none gi namba ni 0759 46 1872. Right. Apane en chance maber ne mu mama man gi pesa kanyo. Dongen chance maber ne mu mama man gi pesa. En chance maber ne mama man gi pesa. Mar biro wa mama moero wa. Waero gibe. To nyiri matindo. Mago bo manywa baba wada. Kwadwa stress tinde. Ma LTN bwana ne nyiri matindo manymo baba umbele wano pasha mama
Ero kamarira kwa magoja goro keno. Mapulilo goro mari nazo mari chino je mona mbele. Chini mineno to mbele emiyoko. Joge miala. Abiro kanyo next week one gi birthday mar Princess D. Koro jo Kisumu galora mare waro muru ge miala kacho chiluongo ni Riverfront yala wan kanyo tariko chiko nyiso ni Saturday mwadheni an ge miala mano event molos gi Her Excellency the Right Honorable Reverend GHC BDA HIV ARVs Muluor Princess D waraduru sama chon kaso kwaduogo to wan gi show bende jiweke kuma Omondi Makangoe dhigolo wuode mokwongo dhigone dala dhibedo mamit maratari pod luonga no mari nasho mari chieno jemone mbele chiene meneno mbele miyoko alando makoteko look. This guy has been so great. He has been supporting me. Gine jok makikwano jomo supporter to nyaka kwangi. Ka you are my friend to onge gimise supporter go makati nyalo kwan, you are doomed. Iwinjo kik iluong ni nosiepna mago unjo mwang'iyo go. In fact you are just a mere fan. Thank you so much. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. YouTube kanyo ngwech usubscribe, ulike, ushare, ucomment Kik beni inyori kama to mari ok maki. Hey Nyasachiel. Mayo. Noko mak ni pare. Analoso sauti. Aya. Kuom Luo industry mar Ajawa Joma Nyiri Atoti nyako leta timo maber thumbene kabisa kare mar online otimo maber. Koro kujo maber support uru, subscribe YouTube ikete kanyo. Ma en mana Wuod Ndhiwa. Kawuono an gi wan gi Atoti nyako leta, the goat herself. Yes. Osayudore ni e Luo industry Joma Nyiri itimo maber moloyo nyiri mamoko. Dhi nyiswa ni siri en ang'o? Okanya wacho na timo maber nikech koka chako but joma neno na timo maber be I appreciate. An gima ng'eyo en niya kama dhiye mang'iyo moloyo kama kata kama antie kama dhiye cha anene. Ang'o misakale matek kuom industry mar Ajawa kata mar wer? Misakale matek modwa chweru pi wang'i? The whole of it asekale matek. Ing'e gimomiyo itemo ni mondo iwacho e chunye ni an gi something so good adwaro ni mondo ashare gi jopiny. To yawa kaka dang itim samoro idwa mana ni tim video gino kende kisepimo ne producer osenyisi kako negiti gi 50,000 e video maber. Sano to kata in mag ya cabbage auna. Aneno mach. But ka yudo kamera nanyiso gi ni anigi konya manyo kamera. Ka yudo kamera or ka Nyasaye ogwedha mabedo gi studio no, a small studio,
Jogi adhi miyo entertainment mar serious adhi seto corners te obed music movie. I have to give back to my country. Aneno ka in artist manyako maler ahinya, designer ben designer nikech ite kende anene ring koso ma ring dong chalo ring mala ring. Yes, I'm a fashion designer. Yes, and the only fashion designer for that matter. The only the only I know, the only one I know. ber maratari. Koro matira ni atoto nyako leta timo gik mang'eny. Onyalo design artist, kidhi golo video, kishoot video ni tiluonge, onyalo design ye video ni. Yes. Bora you pay ama. Yes, yeah, wasiti muniki kuma nono mang'eny, koro sani we ultula matin. At least kasani chule uru then support uru. LTN Luo Trending Nation.